Rigi kaka idwaro ni ji adresi. Erokamano ahinya. Wachni mogik Leo. Ska wacho to an ajiwo ni chike moko mek rwakruok e mbalariany ok onego bed ni iketogi. Nikech ibiro yudo ka chikegi miyo ng'ato dhi e mbalariany korwakore maber, to kowuok e mbalariany kata ni weekend osa e klas to biro dok adoka e normal. Koro weya mondo wati gi pachwa. Wewa uru mondo wati gi pachwa, polo be ji ok dhi. Wachna mogik madawacho, nyathi ma nyako kiwuok e odi kamidake ni dhi e lecture hall. Wuondri ane kete pachi ni baba usa ogoni simu town urad town. Kaw lecture kaka janyuolni, kata ka in mana nyathi ma wuoyi. Ne lecturer ma nyako ma miyono kaka mamau. Koro mondo alaf occasions jirwako ginte gik mang'eny ma influence ka jirwakore. Wan gi personal style. Era short naturally. Wan gi occasion. Idhi go abal Mombasa. Rwakri ka ng'adhi go abal kunendo. So wan gi mood be. Ichiewa tineno ka in lawi ma pink no kidwar. Ikaw moro ma short. Koro warwakre uru maber nikech kaka warwakore nyiso picha wa ma iye. Mane wachna mogik. Erokamano ahinya. Sizel wachni mogik thuolo marwe marumo.